nikech ing'eni ne paro ni samoro deputy president manyien Professor Kithure Kindiki ne nyalo tiyo gi thuolo no mar temo en bende olos godo piny gi nyinge nikech lemo mar jalup jatend piny nyodhi Mount Kenya West osebedo kobudho ahinya East kocha to neno kaka mane okutiyo gi thuolo ni maber ahinya mar ng'iso jatend piny ni ambe an aromo tich mar siasa. VOJ anaparo ni kaka Professor Kithure Kindiki no tenre budho mane ntiere no. Ing'eni machacha ne en function mar kanisa. Mokwongo no ok en budho mar josiasa. Koro miyo kata kane jo kanisa oyie momiyo gi nafasi mar wuoyo no onego beni en gima ne gi confine gi wegi e wach kanisa. Tema ni neno kata the fourth president ni winjo ka wuoyo to wacho ni en tinde kata koluonge no bie kanisa obro biro timo gimoluonge no bio time kanisa okobe timo ang'o okobe go siasa nikech kata wan kane wacho kono wacho politics of the pulpit manyiso ni kachicha kaka ne gibiro gima no kelo gi kachicha ne en puodho mar Bishop Peter Kimani Ndum manyiso ni kachicha mane gima no onego beni en agenda kachicha makata wuoyo mane neno gavana no wuok oko wuoyo ko wacho maendeleo mane ntiere cha maka kane off script maka gik mane okonego beni ne iwacho kachacha temo mi neno kata tayo mar function no ni neno ka Muheria kendo ni neno ko panko maber mi neno ko wacho ni otaye ni neno representative mar Pope kano biro mano tayo misa kende mano wuoyo ni neno news kano biro ma represent the region be kane gi wuoyo ni neno ko wacho ni ng'ama ne tieko ne en Morris Mohatia ma Kisumu mane nitiere kanyo ko kane giwe thuolo ne wuon nyasi mane en bishop mane keto manyien Peter Kimani koro yudo kaka ne gitaye kata sama ni neno kane wacho ng'ama ne tayo chenro kane winjo kane governor osetieko to iwacho ni kana mondo koro giluong the fourth president owuo ko ka governor obio luong Kindiki kane neno picha manotimre sechego ni neno ka Kindiki nyise ni oyo ane makora kawe gi ka mani neno ka koro Kindiki no chung moluongo the fourth president basto lunga ngowa president manyiso ni kata ja siasa onge mano yiene mano wuoyo kora paro ni kaka Kindiki no dimbore cha kaka no onego bedi nikech kadi ne en bo yaw kachacha mondo koro chakne ni an be kora jadala ka the school bear koro kaka jadala ka an kora biro representative maro no pogore kata kani neno kaka no invite migosi Uhuru Kenyatta ne ntiere luoro moro manomiye kendo ni winjo ko wacho mabeni wamor nini kendo walemoni kendo wamor kwa neno kibiro iriuri kodwa okapani ne en jalo ne en the former deputy president do wuoyo kamano do dire achiel ariyo ko parone kama ne gintie kech kane neno kaka no wuoyo ne chieng mar swearing ta paro ni maer riwruok mar adek mane girome ntie liel mabene girome to liel cha beni neno kaka Rigathi no chadho wache ne Uhuru Kenyatta kata liend no kora paro ni kani neno kaka Professor Kindiki no wuoyo ngenji to seto kendo ne nyise ni mano ne nafasi mano squanda makanye makoro no nego beni embe koro nyiso Mlima ni an kore mabiro ane makoro an senior most gini okolalo jo Murima gini poni kodo kone to ni neno kaka nyono kuwuoye ni neno kano chung to no ombolore mo nyiso jo kopere ni wawinjo kendo wadwaro ni mondo owuok kamoro achiel to kano tieko to ni neno koluongo Uhuru Kenyatta kendo kano tieko to no luonga ngowa president mano kuwuok e script mane nitiere cha koro mano be nitiere kaka no nyiso telo mopogore nikech chon chenche wange ni Rigathi kano omako microphone to ni ingeni do chadhe moloyo kaka president notimo ngowa no wuoyo to ni neno kata president kano ochung mano temo wuoyo wach mar maendeleo mar sirikande ni neno ng'ich mane nitie makata en baparo ni kano ochopo kamoro to ido ka gima no wuoyo kende mi neno ka otieko wuoyo ko wacho ni we adhi ane kata hospital ane gima timre hospital mondo wanini to shamu wacho ni betiyo kata kotimo ngowa okti koro kachicha kane ng'iyo ni neno ka kanisa ne in charge to gimbe kane gintiere kata kane William Ruto dwa kelo siasa gi governor Cecil Mbarire
to ni yudo ka japiny nok ni kodgi. Koro mood already ne ntiere kacha mane nyisoge ni kama nubire ni mane mar kanisa. Manyuru nafasi yu mondo koro bi utim ang'owa wach wecheu. Koro aparo ni kanina ting'eni macheche function mokwongo mane Profesa Kithure Kindiki koro ne bire gi president. To ni neno kata Freddy wacho ni kaka no uro donjo momuso joka. Ing'eni ka ni neno donjo kaka ne jogo donjo burano. Ni neno ka Rigathi mano mondo mokwongo. Then president donjo gi deputy mare. Kane gibet koka Uhuru Kenyatta no donjo mogik. Mane neno kata ne gichung kano donjo. Koro mano be nitiere kaka nyisi kaka ne siasa makono ne ogo. Manyiso ni the church was still in charge. Dine bed ni en mar jo siasa, di neno kata protocol kata announcer mar State House ema dene in charge of program. Ni neno kanyoro ne gionge chengno ne gionge anywhere. Kora paro ni mano be en a learning point. Ni kata ka jogi no biro nitiere kaka kanisa no chunge kindgi mondo kik wene gi nafasi mar goyo siasa. To Uhuru Kenyatta be kano wuoyo ni neno kano otieko to no kwa kanisa. Mo wacho ni luoro mar kanisa gi luoro mar president mane nitiere. Obro bet mo owene William Ruto mawuo matieki. To kotieko to kwa kanisa mondo timang'owa owuogi nikech kong'iyo koth to neno ka koth biro to tindo ti oonge ngufu mar ng'wech mang'eny mar mtoka bro miye wich bar. Koro ni neno kokwayo kanisa kendo wacho mabe ni kata mich ma biro gone ok en envelope mabrawe en marachar. Weura we achiu kama mondo jopiny te one gima birogo. Kora paro nitie lony moro mane nitiere function no madine bed ni noken kanisa ta aparo ni dino bet mopogore. Victor Ntigi moro no amis moro to wachana na ukabila mambo ya utengamano no wuoyo ne ng'a. Uhuru no wuoyo ne ji mang'eny. Mokwongo Uhuru no wuoyo ne leadership mar Kenya. Ni jadolo kiking'ie jadolo kaka en. Nitie wach mano wacho kano ochako wuoyo. Nitie kaka no describe bishop manyien Peter Kimani. No wacho ni en ng'ama rabora. Ten ng'ama duonde ni piny kabisa mokinya winjo. Oken janyadhi, oken jasunga, oken ng'amo chaji, oken ng'amo wuoyo ne ji marach. En nyocha en osiepne ka en reverend. To sani nyaka koro bolore kako wuoyo kod nikech jadolo kolemo to dino lemo ne no ok chop ne Nyasaye. Ing'eni kanyo nitie kaka no nyiso jo kaka ni ka jadolo wuoyo kata kokiwinjri godo to kik iduokri kode. Nitie kaka inyalo bolri ridogi wuok kodgi ma onge gima okosana e kindi ka. Mar ariyo no wuoyo wach mar ukabila. Ing'e kaka leaders osebet ka wuoyo. Kendo apani kanyo to nochimo mana rigi jete gi wach mar ukabila mako gine to ni Mrima usiguse Mrima. Aparo ni mano be no keto. To mar adek to no wuoyo ne kendo leaders wate. Kama no wacho niya leadership mar agoko mabe aparo ni representative mar Pope no wacho leadership by iron fist. Okinyal bedo godo nikech ka japiny wuoyo nyaki winji japiny. To imbe ki wuoyo japiny bro luori nikech imbi luoro kimang'owa mo wacho. Emani winjo ko wacho ni respect is two way. En a two way traffic. To no temo tiyo kode ko wacho ni bishop modonjo manyien nyaka winji jok motimang'owa molemone monde ka jogi be omiye luoro no olokre. Koro nitiere kaka weche mano wacho ne nitiere kaka ne nigi connotation mang'eny king'iyo gi gik matimre sani e Kenya.